Ni guru king koro madier kaka wan jotelo makinyo. In idhi bedo jatend ang'o? Bana nagombo bedo ga jatend lweny. Jatend lweny. Jatend jolweny misema kae. Jatend jolweny to ber bwana. En ng'at by the way jatend jolweny. Ingeni jolweny riek ga. Jolweny riek bwana. Jolweny ke to tek. Malweny kanyo. En ng'ama riek ka police dog. Ingeni jolweny riek ka police dog. Ing'eyo? Jolweny riek ka police dog. Tadiero nyun. Koro police dog gi police. Koro mami chanja ga moingo wati. Dong gine guo police dog. Police dog. Police dog nyaka dong gine mangin kana mare koro apenji. Kisene no kaka gimoro maduong' otimore. Ikelo ga ng'ama mokwongo. Guogi. Ong'enya ka tik guo tinya ka tik bonde. Ma wach ng'ama koro ipane ng'ama miyo gito da ng'ama miyo police to kare kia tik bonde. Ni guogi ng'we nyaka koken. To ng'we bonde nyaka pistol. Guok kende mo tik bonde. To pare ni police to ting'o ga bonde. Pile. To kare gin magiting'o bonde ni. Dak gi ng'we ga bonde. Ang'o ma mono ng'we bonde? No bonde kese ting'o mang'eny to gine ni lalo. Tik ne lalo. Min pok ineno ka yani chala kaka. Ineno ka in kendi samoro gine kaje ketho yamo matin. Ino kivinji kodi. By the way. To ka ng'ato biro. To kata ng'ato nyamadho ndawi. Ndawa be. Tok rach ne. Tok rach. To ino thingi. Tu kero ni mato thingo ji ndawa nade. Bwana guru tu bwana lakini mang'eny. Koro